nyaka ya nyawagire ni ya nyawagire. Yani nyawagire nyalo wuok no bichiro dhako nyaka ne bichiro ya mon masani gi. Kata nyogwang ne abedo godo nyogwang no koketa style ni. Nyakre sani ong'e maber ni an gi welo nyaka sani welo bare gi biro. En poko dhi nyaka no ya chiro ya mon masani ya joma nyombo temuru nyome dhako mon motegno yawa. Amoke kata moko koni jaduong wadhi. Jaduong nyathi ting suvria wadhi jaduong. Ya nyiwa akuyo mi mayom yuko dhako akalo chiro. Dhako akalo chiro. Ya mine moko bende. Ne jaduong bibuda ka. Awacho ni bibuda ka. Mama uka kano bichiro poko duogo. Oyanga dawa. Ne suvria. Awacho ne kudma jaduong. Ngene ansa ni kinda timami. Ni nyaka kawuna kwani ma serious. Yom kibit ne ya ko yom kibit. Mama uka ngobirang no dwa kwa dhimbe. Wanwa kedu ka tongi. Kinde wanyiso gini kada chuma sani walon. Bato gino ni nanyuolwa 1907 but sani kawuono dwa yie ni an nga. Yani nyawagire dwa yie ni an nga. Nyika bochi kare nyi miya uru dakika tie. Jaduong ngamo mute. Iya kanyisan. Ayai chiro. Apenyo ne iya kanyisan. Ayai chiro. Ne dia chiro sadi. Kopi nyaka sani sadi. Sani sa kudia. Ya da kon bonge. Apenyo ne yakani. Ayai chiro. Iya chiro. Ya dakika tie. No utande. Pan penyo ne yakani. Ayai chiro. Ya apenyo ne yakani. I want problems always. Ya brother ni ile kusuka maniki. Ni molekimo. God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always. I want you to God have mercy upon us. Ya grasa ni kipone cha kinyoro ya kumanya kaboi kamagi. Ya tino keta ki I want problems always. Nyogwang yao. Nyogwang aro to na nyogwang ma serious. I want problems always.